mine bende osudo malo e telo ba gichopo gino miluongo kanyo kod dhongere ne 2/3 gender rule. To pinywa mar Kenya kae Dr. Elizabeth iparo ni ere kaka seche moko inyalo ket wechego mag somo mar mondo mi jogo ma nyithindo manyiri matindo kaachiel kod jogo ma mine bende ochopo ne kiwango moro mamalo ahinya nyate wechego mag telo. Dr. Elizabeth. Gima nyalo wacho ni pinywa kae ber, Kenya ber, kendo Kenya nitie gi joma tiyo matek. To gima rach gi Kenya ni nyaka ing'e ng'ato kinyalo sudo. Wan gi nyiri mang'eny, wan gi ji mang'eny matiyo matek, to kok ing'e ng'ato manyalo mako lweti machori kata nyisi ni kae nitie opportunity, to ji mang'eny inwang'o ni obet abeta nikech gionge gi ng'ato. To jok moko bende sudo so quickly, samoro gionge kata gi otase ma ng'ato onego bedgo, to nikech gin gi ng'ato gisuda to gidhi mbele. Mana gima na kama Cross Can Moi University, ji mang'eny nigi papers, ji mang'eny nigi qualification, to nikech ionge ng'ama nyalo mako lweti idong' mne class, ini puonjo tinono, to jok moko achien to puonjo to kata ok opuonj kata ok onon kaka itimo to kali to bedo boss mari. To nyaka sama isechopo sani nikech wang'eyo ni kinde mathoth kata kinde ma ng'ato dongo bed ng'ama miyo bed ng'ano madichuo nitiere kaka wanyalo wacho ni gin wechego